and you support the winner. Jotelo ma Kenya Kwanza kotenegi Spika mar od bura Moses Wetangula wuoko konyadi chiel kendo mar siro jatende Azimio la Umoja wan Kenya Alliance Raila Odinga edwaro mare mar bedo jakom commission mar riwruok mar pinje Afrika AUC. Giwacho ni Odinga ntiere kod lony moromore gi komno kabende osetiyo kanyakla gi thoth jotend pinje mag Afrika matimore kinde mar riwruok mar jotend Kenya Kwanza mamoko bende ojiwo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi omed siro jatend Azimio edwaro mare mar kom duol mar riwruok mar pinje Afrika. Kabende gidwaro mondo Raila oyang jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya kendo okwang wono kuom bago ng'anyo e pacho ka kinde mokalo. Ne giwe kaunti ma Uasin Gishu nyasi mar Solomenda ne utelamo maromo 20. Hata wale mnasema lazima Raila aende kuwa chairman wa AU. He cannot be the chairman of the AU until and unless he is sponsored by the government of the Republic of Kenya. Na Rais Ruto tayari amesema Raila is a candidate for the chairmanship of AU as a Kenyan candidate sponsored and supported by the government of the Republic of Kenya. And nobody foots the bill better than Raila Odinga. Kama ya hapa chini lisindikana, haiwezi kusindikana huko juu. Tutamsaidia, tutamsukuma aende, alete jina nzuri kwa nchi yetu. Raila Odinga, na nimesikia viongozi wakimpigia afanye tu mambo matatu. Ya kwanza, aombe wa Kenya msamaha kwa maandamano, watu wengi walikufa na biashara iliharibika. Ya pili, apige asalimu kwa serikali ya Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Aseme ako loyal na ako nyuma ya serikali. Kwa sababu ile kiti ya African Union haiombi kama kiti ya mzee ya mitaa. Inaombwa na serikali ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.